Erokamano Sharon, ka wadhi kwatieko, we awach ni GMO to seche moko ok nyal bet ni rach ahinya kalure ni ng'amano the French guy mano otimo research mare mano wacho ni oyo mane wabase our argument on in 2012 kata research no nyocho sekwedoko ineno to gima onyaka wang'e ni GMO to ibo kele Kenya kadiyo lakini is it sustainable nikech kodhi mar GMO kaka ipidhe no ok inyal kane mondo ipidhe kendo bende jowa bende nyalo bet gi pesa magibo bet ni seche duto ka pur chakre tikelo negi mondo gitim ang'o mondo ginyiew kodhi cha gipidh kendo to bende wang'e ni kodhi mar GMO ni there's something kizungu wacho ni cross pollination bende nyalo affect kata gik moko ini pidho duma to dhi affect kata bel mari kata oganda mi pidhe bathe kanyo mago bende gik monego wanon koro do kwayo mara through mbuta manie sirkal mondo unon matut ni kapok watimo achiel ariyo adek ma mondo wakelo gini e Kenya ka to gige manyalo hinyre mang'eny gi kaka cross pollination jowa boga yudo kodhi gi nade wadhi timo nang'o in the long run nikech ok wadwa wanyiew kodhi wang'ni mwapidho Januari ka askwasa pidhe kendo joma dwa chako pitho dwe mar 12 kendo wacho ni sirkal pok okelo kodhi koro kendo kech timre nade kech bet nikech gik moko duto to lure gi koth manitie nikech kata kipidho GMO to onge koth to onge gima bo timre kata katieko to agoero kamano to poden mana kwayo mara ni kanitiere yo especially gi jotend mamanywa yiero mondo gidog chien matin giyie gine yo maginyalo donjo godo e sirkal mondo gikel ne jopiny ber manyalo konyo gandawa dana ne wacho ni tur onge asara yie utur mondo wanene to ber mane e agenda mar Kenya Kwanza agriculture for example ere kama wanyalo ringo godo kaka wan jo Nyanza ka wacho ni onyalo revitalize the cotton industry wang'e maber ni Rarieda ne timo maber ahinya ndalo cha kata nopuonja gi cotton dinaries mage mwanyalo keto mondo jowa seche magisepidho to nitie kama gitere omiyo ka nitiere olemo moro e sirkal in that I don't know how many agenda they had. I'm more conversant with ours. Agenda gigi ere mwanyalo ringo go ka en fisheries ere kaka onyalo konyo oganda wa omiyo an kwayo mara ni the county government and other leaders one kaka nyalo tiyo gi sirkal masani nikech ene ma entie mondo wakonyo oganda wa. Erokamano Nyambuta chopo iri e bwo dakika achiel wachni mondo. Erokamano